osetho. Wakwaye ni mondo koro weyonwa thuolo kako nade. Jatend duond bura mar PM Caleb Amisi oseyo jatend piny William Ruto kuom bedo gi lek mar higa 2060 kapok ochopo singo manoketo ne jo-Kenya e manifesto mag higa 2022. Okoni piny Kenya ni kod gope modhuro kendo jopiny neno matek kaluwore kod osuru man malo, to jatend piny pod medo golo singo ma ok obi chopo. See, William Ruto is borrowing heavily from his counterpart, perennial political dinosaurs who have refused to develop their countries, but that are hiding behind, launching vision that they know so very well they will not be alive. So they are launching visions to escape responsibility from their failed manifesto. It is a vision to escape answering to Kenyans. It is a vision to escape answering what happened to bottom-up agenda. You promise Kenyans that you will lift people from the bottom up. Even those who are at up, that are now bottom. Everybody in the country is at the bottom except William Ruto. Piny owacho ojiw mondo keto kenge mag thiro mibadhi kaka yo mar konyo chopo lek dongruok ma Kenya geto.